loso siasa way in a way ma we do away with the violence aspect. Okonego bedni one 2023, 2024 to kura igo 2027, but focus wate osebedo ni adwa komni. Yani we are perpetually in a campaign mode. To wadwa tiyo ne jopiny saadi. Parties wa emonego beni keto structures ni jok magimiyo tiko, jok mosekao kombe gi party magintie. Gi make sure ni jogi actually deliver. That is what yudo party mabedo gi ideology ber. To kada wuoye wach mar expulsion makoro waneno ni uno kama Nyamita bedo expelled without any due process. To kata king'iyo kata kapok wadhi e chik the rules of natural justice, you cannot just dismiss someone without according him right mar fair hearing. Nikech what was so hard in wachoniere okochopo mato sinyiso ni an okayudo communication mar nodwani uluonge bura moro utimane seche mik subject ng'ato a disciplinary committee kata disciplinary action. Onego bedni make sure ni ise akode a fair administrative action makata seche makori wachoni wachopo wawinjo kor gikoni kaka party waneno ni mae rach mae ber to koro we have decided to expel you. Nitie ground, but koro gi grounds maonge gi podo bodhi e court to podo bedo jakanyo mar ODM because be expelling people is not that easy. We are a country of rule of law. Koro as ODM onigo beni ging'iyo ni angoma gichung'ne ka giwacho ni gichung'ne rule of law no onego be demonstrated from how they handle their internal issues. Nikech okunya bedo ni ka ODM handle issues gi ginya expel ng'ato through a press conference kapo gimiye fair hearing, then ka gik moko timre national government ka to they're the first ones to point ni serikal otimo marach. Fair administrative action in gimo should be accorded to everyone regardless of party moae, regardless of circumstances manitie. To let us avoid the culture mar continuously just campaigning. En campaign mar okombe udhi tiyo ne jopiny saadi.